Nyakwara Mugiajwang' machiegni nonro mar gazet Okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduoro. Okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo marwa mano Hansel Oyango. Wadaka uthuolo makende mar mondo mi walidh ni gazet ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard. Oyawre Hansel, ichiwo nade Okinyi makawuono? Oyawre nya Joyce, wasedonjo ka mondo walidh ne nyikwara mogi weche manie gazet ka neno ka Daily Nation oketi ka ni Day of Defiance matende odiochieng' mane ji okere gi milome manye jatend piny ogolo ni wach ng'anyo kodwa winjo manye wacho ni ochopo kuma koro obro rakore gi jo ng'anyo. The Standard neno oketi ka ni Ghost Towns as Ruto CSS's intrigues deepen matende ni weche mag jotend migao manyicha Ruto yiero osebedo gi kikruok mopogore opogore. Nyoro nyewa neno kanyo ka nyilande e bunge kanyo kikwa mar Soipan Tuya gi Aden Duale manyo buogo jopiny. Mago gik madwa lidho ka. Gima moko man wan gi weche mag ODM ka, weche mag jotend migao malikore ni ODM onego mimoko. Koro maketo jatelo Raila Amolo Odinga kama ok yot ahinya nikech e party ne waneno ka nitiere pogruok, e riwruok mar Azimio be waseneno ka nitiere pogruok. Koro magi gik mwadwa temo mondo walidhne. Ai mana kaka isewacho ka mano Nyakwara Mugiajwang' wantiere kod gazede ariyo kanyo. Hansel osinyisi weche momi peke gazede ariyo gi. Tadwa nochak kod gazet ma Daily Nation Okinyi makawuono. Mana kaka isewacho nondike kanyo ni Day of Defiance. Mano kotudore koda kaka rowere odiochieng' manyoro negi koso winjo milome mane jatend piny Kenya William Ruto golo ka koro nonyiso rowere ni ng'anyo oromo, ni weuru ng'anyo. Kata kamano ne waneno ka rowere mathoth owuok oko odiochieng' manyoro. Nyoro ne giwacho ni en Occupy JKIA. Kata kamani neno ka arita mapek. Iwacho kanyo na arita mapek ne oketi mane aluora mar paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport. Ka achiel kod apeyni duto mane donjo kuro. To bende jogo mane dhi e paw ndeke odiochieng' manyoro. Kapo ni tien e paw ndeke kanyo titang'o ID mari mar tich kata job ID mari. To ka nidwa donjo e paw ndeke to ni in jawuoth nyaka ne tang' air ticket mari mar yango ni adiera in jawuoth kendo ibiro idho ndege ma ok ibiro mana tholo kuor kata ibiro ng'anyo e paw ndeke kacha. To mana kaka ineno nyaka sani koro iwacho kae ni jo ng'anyo odiochieng' manyoro no odhi ataro mar milome mane jatend piny Kenya William Ruto golo kata siem mane jatend piny Kenya William Ruto golo kendo ne giwuok oko e apeyni mopogore opogore. Gino mane chungo chenro mag ohala kuom thuolo malach nikech wang'e ni kinde ka ng'anyo nitiere to ohelni chunga. E kaunti ma Nairobi kae bende ne nitiere jogo mane siro sirikal moyang kanyo kaka pro government protesters ma gin korka korgi ne giwuok oko ka koro gin gisiro William Ruto. Placards mane giting'o kacha. Kwanyalo mana ng'iyo placard makamano kapok wadonje it gazet ma iye. Nitiere jago moro kae manitiere kod apiko. Ineno kanyo ka wacho kanyo rais afanye kazi. Time ni 90 minutes. Mana achiel kuom jogo mane siro jatend piny Kenya William Ruto. Matende ne nitiere jong'anyo mane ok sir jatend piny to nitiere jong'anyo mane siro jatend piny. Emomiyo adwa ni wachak kod it gazet mar ariyo. Mano mar gazet ni mar Daily Nation. Hansel, kwanyalo mana ng'iyo it gazet mar ariyo kanyo. Mar mondo mi wang'i weche ma otudore kod kaka jogo masiro sirikal nowuok oko mar ng'anyo odiochieng' manyoro. Hansel. Wach ma 90 minutes ni mana ngero mar opira. En ma ng'ato kele e weche mag ng'anyo ka opira ing'eni wasega neno kinde ka nyaka refari go firimbi mogik eko opira rumo kata mana poko mana modhi keto dhoge firimbi cha samoro gol donjoga. Koro mae gima jogi go ngero ka nang'o ni jatend piny wamiya higni gi 5 oti kata mana hike mar 5 pod onyalo timo gik mabeyo. To mano gima waneno ka jopiny osekerego nikech jopiny osebedo ka neno weche mang'eny ka timore ataro machik moko be timore mok gihero kaka Gen Z nochiwo dwaro gi nang'o ni jotend migepe mano yier mano kiroko mano gole e tich ni mago kik duoki to nyewa neno ka moko kuomgi malawo mana 6 nyoduoki. Koro mago gik manyetero Gen Z e ng'anyo kendo nye wachore ni airport ma JKIA idwa kete lwet ji wegi mondo ta kuom higni malawo mana 30 moro be liekore ni nitiere deal moro ma nyalo miyo gi lifetime ownership ma JKIA. Koro magi gik manye Gen Z odhi ne ng'anyo
to nye waneno ka nye ntiere jok ma nye gin pro government mateni nye gin joma siro serikal nye giwuok oko nang'o ni gin gisiro sirikand William Ruto gidwa ni Ruto mondo dhi nyime. Kata kamano nyo liekore ni magi nye gin joma undu ma nye sirikal onyiewo. Nye neno gi ka giromo gi Range Rover moro kanyo marate kuma ne gidhi kawe gimoro mit bilie moro kuma nyo dine gi gimoro ng'ato dine gimoro. To bing'eni kata Hansel mos kuom ng'adi matin nikech kata gazet ni aneno ka piny kanyo bende nitiere wach moro ma kwa nyalo mana sudo kama mar mondo mi wane pichni ma kamagi bende mago kotudore koda kaka ng'anyo odiochieng' manyoro ne nitiere mano e kar dak mano ma pipeline kaachiel kod outer ring obila ne odonjo mano nyake kar dak kuma ne gibaye tear gas kaachiel kod kuoro pi. To bende neno ka pro state goons gi odiochieng' manyoro liekore ni ne gi monjo ng'ama miyo moro mano e wang' apaya mano mar Koinange Street ka bende ne gikwalo kibeti mare ka bende ne gibuogo nyaka chuoye gi gimoro kata chuoye gi pala. Mano en gigo malit ahinya ka koro waneno ka gin kara giwuok oko ni gisiro sirikal ang'o momiyo gimayo ji kar mondo gitim atima gino mane seche moko chulgi mar mondo mi gitim gi sira jatend piny Kenya to gikwed jogo mang'anyo gimuolo ma ok girakore kod jogo ma seche moko wuotho kata nitiere mane tijgi ma pile ka pile. Penjo manya penjora maduong' ahinya en ni ng'anyo gi ni nyochuno nyaka nyobed mana nyoro nikech wang'e ni Gen Z to wacho ga nang'o mostly en tich ariyo gi tich ang'wen ema ging'anye. In gi wuok tich in gi tich adek kaka koro sani jofwambo dhi e ng'anyo tich adek ok giriwo gi Gen Z nikech gin gi agenda mopogore gi ma Gen Z. Koro jok ma nye siro sirikal nyochuno nikech sama gidhi e ng'anyo no chances nitiere nang'o ni lweny nyalo wuok ji nyalo hinyore mwandu inyalo kethi manye waneno ka mwandu nyo kethi apiko moko nyo wang' nye ntiere rawera moro nye nigi simbe nyot ni en ka nyo record ng'ato mana both ni nye yomb gi simbe ma do we mako motegno jogo di nyo mae simu. Koro penjo maduong' ni nyochuno nyaka gitime nyoro tich abich be nitiere nono pod ginyalo biro mondo gitime to kata gikaw tich ang'wen kata wuok tich onge ng'at otamo gi ni ok ginyal mondo wawe wach mar ni wan ka wawuok ng'anyo to waromo gi group mopogore kodwa to lweny wuok nikech waneno kata lweny kwa nyugo gi kindgi gi jo apiko ma Nairobi ka manye ja apiko nyogo moko mowang'o apiko ma miwacho ni ariyo nyo wang' mamago gik ma de wanyalo avoid kata de bed mana no chulgi no ok chulgi mondo migi odiochieng'gi ke sirikal nigi teko ainano kendo gimanye mako dho ji ahinya en niya kaka nye giyudo yot mar donjo e boma ng'anyo mosekalo waneno ka ji rakore gobila nyicha waneno ka jojeshi nyicha okel kata kamano jogi iwacho ni obila nye ntiere mana kuma nye gintiere no to obila onge gima matiende ni nyalo bedo kaka obila bende nosenyis ni magi gin jok masiro sirikal koro kik uti kod teko mathoth nikech kata odiochieng' manyoro king'iyo moko kuom placards mane giting'o ineno komoro ndik kanyo ni Ruto must work it's time to work let us give our president time gindiko kanyo ni Ruto tuko nyuma yako we are behind you Ruto ka bende giwacho kanyo ni tumechoka na Gen Z mage moko kuom placards mane giting'o odiochieng' manyoro ka ginyiso sir margi ne jatenda piny Kenya William Ruto. Kata kamano Hansel, anno ka weche gi mag ng'anyo mipeke it gazet kendo mano mar ang'wen mar gazet ni ma Daily Nation. Ka bende nyaka sani koro iwacho ni it gazet mar ang'wen ka achiel kod mar abich kanyo anno koket kanyo ni day of contrast that some counties witness protests others calm. Matiende ni ng'anyo ne nitiere counties moko to counties mamoko to kwe ne nitiere counties mane wuok oko bende ne waneno ka ne nitiere rakruok moro matin e kind jopiny ka achiel kod obila. Kata kamano pile ka pile wakoyo jopiny ni kiwuok oko mar mondo mi bede ng'anyo to bed ng'anyo mamuol maonge ketho mwandu moro amora. Iwachore ni nitiere counties moko manye ng'anyo onge counties manye waneno ka nye ng'anyo leader nye Nairobi Kisumu cha nyaneno ka yo mawuok Kericho ka dhi Kisumu Ahero kata cha nyo lor manye iwang'e e tie mtoka Migori nyo wuok oko Mombasa nyotemo wuok oko to kata kamano ng'anyo gi no nyok otegno ahinya ni Nyeri be nyo wuok oko to mago e counties kende minyalo wach ni nyo tegno moko gi kaka ng'anyo mwaseng'iyo counties kaka Kericho gini Eldoret gini mayando wuok Bomet gini mayando wuok nyo kwaneno ko wuok matiende ni nyaka bere ni ntiere kaka ng'anyo no nye
kanyo kochane malong'o to nitiere gima nye jopiny oluoro nikech guns be wang'e osedonjore e weche mag ng'anyogi. Gima neno ka en ni jopiny sana sana manie gwenge ma airport nitie manye wuok oko nikech nye en occupy airport, nye occupy ports ema nye waneno kacha, to wang'e ni ports gi airports nitiere kuonde kaka Nairobi ka, Mombasa nitie, Kisumu nitie, Migori chatite nigi airport, Homa Bay be nigi airport, Eldoret nigi airport makoro jopiny samoro nyalo penjo gin dak nye giwuok. Kata kamano airports go nye waneno kanyo din manye onge uwezo moro, jopiny nye onge nyalo mar dhi mar donjo kuonde ainago, manyo miyo ng'anyono nyoko onyago olemo manyo gerni manye wanyo ne mbui kata ka jote ni kaka gidwa dhi idho ndege, kaka gidwa dhi loka, ni kigocho ni rawera moro nyose ni kigoch na kawuono, kigocho na kawuono ni ipenja ni an gi penj, samoro an New York tipenja ni an gi penj, koro kigoch na kawuono. Koro magi manye waneno kanyo ero. Kata kamano anyawacho ni ng'anyo ni nye na way ma divert attention ma sirikal mondo dhi e airport mondo giwet boma nono. Manye waneno ka bang'e manye sirikal ose focus airport, jo ng'anyo nyoduoge boma manye gitimo ng'anyogi. Kata kiwacho ni namba gi nyoko bedo mang'eny kaka osegabedo kinde, nikech ben jomoko be nye pod rakore go bila e airport kuchocho, to gineno ni mano ne success manye gin go, nye gidivert obila modhi e airport to gin giduogo gibiro kuonde. Mana kaka isewacho kanyo, odiochieng' manyoro gino mano nyayo ich wang' ahinya kuom jong'anyo en kotudore kod kaka jatend piny William Ruto ne oyiero kendo jotend migepe ma yande ose riembe tich. To bende odiochieng' manyoro king'iyo kaka e kaunti ma Kisumu miwacho ni en achiel kuom counties mane ng'anyo nitiere, iwacho ka en obila ne nitiere mano Kondele roundabout mar Kisumu Boys kaachiel kod Nyanza Golf Club roundabout mano ma ochomo paw ndeke mar Kisumu International Airport mar mondo mi gidin ne jong'anyo mondo kik chop kuro. Ka bende ineno ka nitiere jang'anyo moro e kaunti ma Kisii, nyaka sani koro wacho kanyo ni wan ok wan jomofuwo, ok wadwa mar mondo mi okel kendo kata ondike tich kendo jatend migepe mane ose koso timo tijgi e yo makare. Giwacho kanyo ni okelnwa joma nyien em wadwaro, giwacho ni wadwaro jogo manyalo bedo kod dongruok machielo. Ka bende wacho ni duoko e tich mago CASS ma yande oseriembe tich, giwacho ni en gino ma ok gidware e yo makare, ka giwacho ni nyalo chocho chenro mag tich ahinya ta apise mopogore opogore pacho ka. Weche mag ng'anyo bende pod aneno ka nitiere it gazet mar 6 kaachiel kod mar 7, kama koro aneno ka koro ket pichni, wanyalo wacho ni en kaka pichni ne chalo e counties mopogore opogore. Nyaka Ramogi Ajwang' nyalo nyiewo gazet kaito osome yo makare. Adonwa dhi it gazet mar 8, mano mar gazet ni mar Daily Nation Hansel. Nyaka sani koro ang'e ni nyaka sani nitiere chochni mosebedo ahinya to ekete tema mano chenro manyien mar thieth mano mar Shifa. Wang'eyo ni do nochungo chenro makamano, kata kamano sani koro ndike kae ni why judgment has put Ruto health plan in jeopardy. Mano kotudore kod kaka nong'eti mar chungo keto e tema mano chenro manyien mar thieth mano mar Social Health Authority. Acts kata mana chike ma do nochungo, achiel kuom gin Social Health Insurance Act 2003, Primary Health Act 2003 and Digital Health Act 2003 manye do chiwo odiochienge 120 manye nyiso od bura nang'o ni mondo giyud kaka giketo acts go e yo ma oluwore gi chik, nikech wachore ni ok noluw chik kata mana oganda ok nokawo pachgi e yo malong'o kani ikalo chikegi. Akoro donyo chiwo odiochienge 120. Kata kamano od bura kanye wacho ni kanye gitimo nonro to nye giyudo ka odiochienge 120 go manyo chiwgo ok nya romo. Giwacho ni gino nyalo kawo gimo malawo mana higa achiel. Nye gichiwo estimate ma ndalo 270. Manyi wacho ni Ministry of Health kende bro kawo ndalo 45 mondo gimbe gisort issues mantiere iye kanyogo. Kae to kendo parliament wang'eni odhi e first reading, nitiere second reading, and then nitiere committee stage gi mamoko. Mamago in total onego kawo another almost 120 days
koro mago kiriwo and then korika ochako dhi e kinde kanyo nitiere public participation manyalo kawo ndalo moko kendo madhi mana 60. Bang'e no koriko dhi e Senate be kende koriko ochak first reading, second reading ma Senate iwacho ni nyalo kawo ndalo 110 mondo eka ginyal kalo chikego. To maduong' wacho ni ka dibed ni od bura odagi chikegi, ting'e ni kendo koro dhi keto weche mag thieth kuma tek ahinya e piny Kenya ka. Koro mane momiyo koro headline moket ka ni plan mar Ruto ma healthcare nyalo bedo ni kanye ni kuma ok ber ahinya. Gima miyo jopiny penjore penjo mang'eny ahinya en ni ok walosa NHIF, warierie NHIF mondo oti malong'o nikech wan gi uwezo mar rio NHIF ma kelo gimanyien. To gimanyien no kipenjo kata japiny ni shift ni en ang'o, japiny kia. Shi ni en ang'o, japiny kia ni mago gin ang'o. Gik mamoko kata mana acts ma koro ket kagi. Kok Gen Z ma koro nodhi okolo wang' pend chike. De jopiny moko kia wechegi. Koro mae riemo miyo aparo ni kata mana od bura noneno nang'o ni gini jopiny pok owinje malong'o tikere idwa chune godo ji chal ka gima ichune ne chal ka gima ichune ma mago be gik maparo ni jopiny nokwedore godo gi jatend migawo Nakumincha mayando oteng' lwete mogo. Koro ndalo mathoth ma process ni bro kawo emomiyo koro od bura wacho nang'o ni ndalo 120 mane omiwa cha mano chal makagima Senate kende moromo. Wan kaka od bura ma parliament mano ok dhi romowa makoro aparo ni gibro dok e od bura mondo gi petition kata gikwa od bura mondo timang'o omed gi ndalo moko mondo gi sort out weche. Ato kata kamano bende wang'e ni jogo kanyo mopogore opogore sekta mar thieth bende osebedo ka kwayo sirikal mar Kenya Kwanza mar mondo mi otemane dhi mos ahinya kotudore koda keto e tim mano okumba manyien mar thieth mar Social Health Insurance Fund SHIF mar mondo mi kata obedo ni nitiere ber mathoth mobedo kokelo ne jopiny to time ane mos omiye chenro kata omiye ndalo minyalo keto godo e tim e yo makare maonge chochni moro amora. Adwa dhi it gazet mar 10 mano mar gazedni ma Daily Nation. It gazet mar 10 kanyo nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere jogo mane owito ngimagi kaluwore kod wacho ni en Shakahola cult. Nyaka sani koro wacho ni Shakahola cult victims ne otwegi kendo ne ochungi gi tweyo. Mano en kotudore koda neno makoro ne igole doho. Kabende nyaka sani koro liekore ni nitiere jogo mane iwacho ni gin mane ikinde mane koro nitiere chenro mano mar manyo ringre mane oik Shakahola kocha. Liekore ka ni koro jogo mane odhi kunyo ringre makamago ne oloko chenro mane gidhi timo ka koro ne gichako manyo jogo ma osebedo e bunguno kuom thuolo malach. Ka bende liekore ni nitiere jogo mane giyudo ka teko noserumo negi kalure ni pok negi chiemo kuom thuolo malach, pok negi modho pi ka koro negi kwaya no migi pi mar mondo mi gires godo ngimagi. To mana kaka ineno ka iwacho ka ni nyaka sani koro negi nitiere iwacho ni kalure koda malingling ma koro tuch kowuok e doho ni moko kuomgi en gino ma iwacho ni negi seek salvation kaachiel koda ngima tok tho. Mane kaka wanyalo wacho ni wuondogi kod jadolo makoch Paul Mackenzie kaachiel kod Lange makoro nyaka sani koro pod iyalo e nyim doho. Muma wacho ni Yesu nowacho ni onge ng'ama ne bi ir wuoro moko kalo kuoma. Ok oketo vikwazo, wacho mana ni yie kuome. Mane e condition kende ma Yesu noketo. Makoro sama ng'ato nyiso ji ni nyaka itwe mitho mabut tho kata makoro itho ni warruok mano ng'eni kendo koro wach monego non malong'o. Kata mana miwacho ni cult manitayo gi jadolo Paul Mackenzie ma Good News International Church wachore ni kani kunyo nitiere tipo moro ma nyotere doho. Wachore ni kani igolo ringre jomoko niyudo ka moko kuomgi nyotwe lwetgi otwe tiendegi ni mondo kata mana kuma nye githoeno kik giwacha gitimang'o kik gi manage hepo process no gitika process no ni eka giyud ngima mochwere nyaka chieng'.
moko ni nyo yud ko twe gi bandana nyo kitamba mitwe e wich nyo yud ko twe go tiende gi bede gi moko nyo yud ko twe nyaka dhogi mondo eka kirenge process no wachore ni sama nye tipo no nyise court Paul Mackenzie gi joge be moko nye nyodich ma Paul Mackenzie nyone ka kuodho ne lawyer mare wach moro ma poko yangore ni ang'o ma nyo puodho kanyo ero achich manyo riw kode moko iwacho ni nyobuok nye neno ka gimo buok ahinya ka nye neno tipo no ma moko nye wacho gik moko to nye nyiero ma gimbe chakla gi ma tipo no nyobuoko gi ma koro nyaka be ni chich ni tipo ni ben ma Shakahola koso en tipo mo wuok kanyo nikech jok manyo twe iye kanyo ero ok jomoto joma nye achich manye ni e court kanyo wachore ni gimbe nye gichalo joma nyobuok ma nye gineno tipo no for the first time en wach malit ahinya ka wach Shakahola ni sani koro higni madhi mana adek ma pok orumo ma an gima lamo ni mondo orum mondo kata mana wede joma ne onindogo bende oyude yweyo nikech sasa mineno weche mag Shakahola gi e TV tineno gi e gazet nitiere kibaji moro be magoyi ma giparo ni apara mirima moro ma kata mana kinde moko manikale weche matek ma watni nothoeno. Ato nyaka sani guri wacho ni Mackenzie kaachiel kod joma moko itudo gi kod tho mano mar ji 429 ma gin jokanyo mar kanisa mare. En gino malit ahinya kaluni koro ji nyalo wito ngimagi kaluwore kod lemo kaachiel kod tweyo ma en mana weche ma ok onego bed ni timore kaluni gin weche madiera kwa nono to nyalo bedo ni otudore kod weche mag culture. Aluna dhit gazet mar 11 mano mar gazet mar Daily Nation Ansel. Nyaka sani koro wang'e ni nitiere weche mag siasa mosebedo ka tumore to gajore ahinya ka nyaka sani koro wang'e ni Raila Odinga odiochieng' manyoro ne ochopo kata igeno nobro bedo ka ochopo e pacho kae. Iwacho ka en opposition leader Raila Odinga ne igeno nobo bedo ka ochopo e pacho kae midhiambo manyoro tok ka weche noseliekore ni jatend piny Kenya William Ruto nyalo walo kendo jotend migepe mamoko mapok nowalo nikech wang'e ni nyaka sani nitiere mana jotend migepe 11 kende mane jatend piny Kenya William Ruto osewalo. Kata kamano wang'e ni ne nitiere maling' ni jo ODM bende chano mar walo joggi mano moko kuom jogo mibo bed ka iluongo kaka jotend migepe. Wacho ka ni intrigues behind the cabinet talks and why Raila turned his back on Ruto. Nyalo bedo ni koro Raila oloko tanga kata oloko pache tok twak mopogore mano sebedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto. Hansen. Wachore ni juma mokalo ne giromo madhi mana diriyo katin makoro negi discuss kaka ginyalo loso sirikal manyien manyiwacho ni kata kamano weche gi kaka nochopo e it Gen Zs gi jo Kenya moko mane ok negi morgo emomiyo gini no slow down. Tiwacho ni Raila kapok nodhi kane poko owuok kadhi Dubai wacho ni njodhi Dubai ma inchokowe gi Rafael Tuju Junet Mohamed Oburu Odinga gini gi Joe Ager gini e yawa ma inchokowe ne gichiwo list margi mar migepe magidwaro mamana achiel kuom en energy, national treasury, public service, cooperatives gima moko kaka health. To wachore ni health no advisors mag Raila no kwere nango ni kika health no nigi mibadhi mang'eny mamana nyalo chido nyingi. Kendo ka iriyo ndik nango ni nitiere position achiel ma nyicha Raila gi joge nedwa keto tenge ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta be mondo okaw ng'ate oket kanyo ero. To jatend piny masani mano William Ruto wachore ka ni no kegi achiel kata ariyo moko e paro ma yande Raila gine dwaro manyi wacho ni achiel kuom migepe manyo tamore no kochiw nye gin kaka ma health no nyowacho ni mano to no sesingo nango ni nitiere kaka nosemiyo jo gwenge mag Central Kenya kochacha gi mamoko
Koro mane kuma nye pogruok ma paro nitiere kind jo ODM gi jo manye wuok kor William Ruto. To gima tek ahinya kani kata mana i ODM kanyo, jewe nyo aneno ka pogruok ma paro nitie manye aneno ka Sifuna wacho ni onge loso e wi wach ma loso sirikal gi William Ruto madhi nyime. Kata kamano Oburu Odinga gini gi Mbadi gini nyowacho nang'o ni nyaka walosi eka walos sirikal. Orengo be nyoke kodgi makoro maeri nyo aneno ka nitiere chaka gima pinyo odure e ODM ka ODM sani koro chaka gima en yien manyago lemo mopogore opogore, golo olemo ma mit kendo olemo ma wach be nie iye ka. Koro mane gima watemo neno ka, watemo neno ka kaka okete ka ni mage gik momiyo Raila nyoloko toke ne ng'a ne Ruto, nikech jo piny be nyocha osekwedo Raila mokwere nang'o ni wachni mar riwruok gi sirikal ma chako gima idhi sanitize sirikal no. Ok wadwa ni sirikal ni owuogi mondo wayud sirikal manyien, wabed gi reset, wabed gi chako manyien e sirikal ni. Koro mage gik ma omiyo kata mana Ogai Raila Odinga yudore kuma tek ahinya, nikech koro openjore ni nang'o odwa temo riwo oganda, nikech koma entiere nang'o ni oganda onego riwre obi kamoro achiel kaka jo Kenya. Nikech kiwinjo kata mana makoro otengne jatend piny machon, matiende ni otemo kelo jatend piny machon be machiegni gi oganda, nikech Ruto gi Uhuru Twageni osebedo kokere makata nyicha waneno kata mana weche mag pesa mana onego mi jatend piny machon ka Ruto sirikal Ruto wacho ni pok ochiwo, mago kero manje gisebedo. Koro Raila en kako neno nang'o ni odwa temo kelo oganda machiegni, kata mana to oganda ma Kenya kata jo Kenya to neno nang'o ni kik odhi kanyo, sirikal ni wadwa thicho oko mondo wachak manyien. Mamane e kuma wantiere sani. Aya nyakora muge jwang mago duti nyalo somo it gazet mar 11 mano mar gazedni ma Daily Nation kotudore kod weche makoro tek tweta e sirikal mano mapacho ka inyanya kotudore kod pogo lemo mag jotend migepe. Adonro dhi machinglo mantiere it gazet mar 15 mano mar gazedni ma Daily Nation. Machinglo makamano Hansel otudore kod ng'anyo ma wan kaka jofwambo wabo bedo godo dichieng makawuono. Adwa no ayuda ne achiel kachiel mar mondo mi nyakora muge jwanga bende onene. Kwang'iyo machinglo makamano Hansel inyalo neno picha mantiere kanyo, ochalo picha mano mar jafwambo ma oting'o wanyalo wacho ni omake. To nitiere obila moko ma bende temo tiyo kod teko mathoth kuom jofwambo. Kata kamano jofwambo wacho ni oyo wadwaro ratiro marwa inya to e yor tich. Hansel. Number 1 ka ineno koket ka riwruok ma Kenya Kwanza matayo weche mag kunyanyasa jofwambo. Wan kaka jofwambo wadwa chung' matek ni kwa sirikal ni owe jofwambo otitijgi, nikech kata mana JKIA nye waneno nyoro jofwambo nyoko yiene donjo. Nye tek ahinya mondo jofwambo donji. Koro nye wapenjo ni jofwambo ok donj nang'o, nikech mag jo ginene jo ng'anyro nye onge iye kucha. Utamo jofwambo nang'o, jofwambo to boko nyiswa kata nang'o ni nyo tamgi nang'o. Nyicha waneno ka bunge be nye gitemo kanyo, but mana paro ni nyose losi. Kaeri waneno ka oting' gima jogo achich iluongo na achich moko ichunga gode e makose maki mago mimako tigo picha. Tinoko ndikanyo ni Kenya Kwanza Serious Crime Unit. Ondikanyo ni name alias Free Media Fourth Estate Residency Republic of Kenya Offense Informing accurately and objectively. Kalo ni mane tich mwasebedo kwa timo wakeyo weche mag adiera ne jopiny maonge pando gimoro amora. Manyalo bedo ni mage gik ma sirikal mar Kenya Kwanza ok dwa. Sirikal Kenya Kwanza to oseliekore ni ok ger adier, nikech debe ni gin jomo era adier to de gin osiep media ma Kenya. Media ma Kenya kata osebedo ka yanga adier, kata mana nyoro nyewa neno ka nyoluwa achije manyodonjore ng'a nyolu modam moyud kuma nye giwuok nyaka pesa manyomigi nyaka mafuta manyoolnegi e petrol. To mane gima sirikal temo pando. Kata mana weche mag nek mobila osebedo ka nego ji aoya e Kenya ka, mago sirikal ok dwa ni mondo owuog oko. Weche mag ng'anyo kaka nyicho dhi jok mimako, mago sirikal ok dwa ni owuog oko. Koro sama kata mana weche mag mibadhi manie sirikal, mago sirikal ok dwa ni owuog oko. Koro
source mar information, main source mar information ma japiny nigo do Kenya ka en mana jofwambo. Masama jofwambo oket kuma tek kaka sani koro jofwambo ni kuma tek ni ncha oneno kata ka moro ncho go bunde Nakuru kocha ndalo mane ng'anyo mag Gen Z chako oneno ka moro to nobola ka gundo mena mibolo e chiro obola kanyo to gari to ringo to eno bole kanyo ero ma mito ahinya ma jopiny ema norese ma mago koro gik ma wachung' motegno kwa wakwa sirikal ni we jofwambo oti tije nikech chik oyiene jofwambo access to information to kendo gikeyo information no mano gima chik oyie Kenya ka. Haya, nyakora Mugia ng'imbe ni nyalo ng'iyo machinglo makamano ka itipong gi wi ni inti nyalo interpret yo machalo nade. Adwani watie gazet ma Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogika mar gazet ma Daily Nation okinyi makawuono. Kaluwore ni nyaka sani wang'eni nitiere lokruok kama jatend piny Kenya William Ruto notimo odiochieng' manyoro e kinde mane ochwalo nyinge mag jotend migepe mowalo ne od bura mar mondo mi od bura ogogi kogno. Odiochieng' manyoro ne waneno ka Adan Duale mane olando kaka jal mowalo kendo ne migawo mar lweny noloke mar mondo mi koro obed e migawo mochung' ne weche go mag alwora. To Saipan Tuya makoro ne owalo mar mondo mi obed e migawo mar alwora ento koro noloke mar mondo mi otel ne migawo mar alwora mar lwenya. Nyaka sani koro iwacho kae ni ang'o momiyo ne owe Duale mar mondo mi kik tel ne migawo mar lweny to koro tere migawo mochung' ne weche go mag alwora ni why Duale was dropped from the defense docket. Nyaka sani koro maling'ling liekore ni kaka Duale osebedo ka loso mang'eny otudore kod weche mag siasa mane momiyo koro nowe omiso Ipan Tuya lemo makamano. To ng'eni kopogore kod mano nitiere jogo ma osebedo jotend migawo mag lweny e pacho kae. Wang'eni Duale nokawo kom makamano kowuok e lwet Eugene Wamalwa manobedo jatend migawo mar lweny kochakore mano dwe mar 9 higa mar 2021 nyaka dwe mar 10 higa mar 2022. Wang'eni mamoko mosebedo jotend migawo mar lweny e pacho kae wantiere kod nyidendi 2 mano Monica Juma manobedo jatend migawo mar lweny kochakore dwe mar 1 higa mar 2020 nyaka dwe mar 9 higa mar 2021 kaachiel kod Rachel Omamo mane obedo e lemo makamano kuom thuolo malach mano mar higni 7 kochakore dwe mar 5 higa mar 2023 nyaka dwe mar 1 higa mar 2020. Matine ni koro Saipan Tuya ka od bura ogoye kogno bopuodhe obobedo ng'ama miyo mar 3 mosemako lemo mar jatend migawo mar lweny e pacho kae. Hansen nyen buok maduong' ahinya kuom jopiny gi jood bura kanyilando list no ayanga e od bura manyiwacho ni Saipan Tuya koro ema koro ochwal nyinge mondo bed jatend migawo ma lweny to Aden Duale oter mondo bed jatend piny jatend migawo mabro chung' ne weche mag alwora. Nyaneno ka jomoko nyomore bunge kachacha ma nya follow proceedings mag bunge nyaneno ka jomoko ma ng'ato wacho ni nuoye kendo yawa ok wawinjo maber nuo kendo ma koro manero nyeneno kagima manyen demotion to Duale. Paro ni nyalo bedo ni en typing nyalo bedo kata na typo moro ni jatend piny nyaka be nokoso taparo ni en kwano moro ma jatend piny be nye goyo mondo confuse godo oganda matin nikech ji nye ywaka sana ne Duale no ema nye ji ywak ni ng'ani tiduoko tich nang'o ichaki tere kuma nyicho koda no bede te michaki tere makoro kanye jo ng'anyo dhi oko to kata in idhi ng'anyo ni gol uru ng'ane ne to se goli already ng'eni koro ionge kata mana reason ma ng'anyo. Kata kamano maling'ling wacho nang'o ni gimomiyo nyotimore kamano nikech nitiere jotelo moko e weche mag arita kwe gi weche mag jeshi Kenya ka wacho ni ka gipimo gi jotelo moko ma gisetiyo godo e kinde mokalo kaka Eugene Wamalwa gini Rachel Omamo gini Monica Juma gi mamoko kiwacho ni Duale en ng'at ma en overbearing matiende ni odwa ng'e gimoro amora madhi mbele odwa nono ahinya ok en ng'at ma nyalo trust gi tich en ng'at ma en osiko kochicha ni tich ok tire maber gik moko ainago makoro nye jotelo go kwayo nang'o no migi ng'at moro ma samoro bet nyalo we gi thuolo mondo gimbe gitie gi pachgi nikech ondegi kata nang'o
ni gimbe gin gi nyalo ni gimoro oda te wuok kuom jatelo gimbe nyaka miye thuolo moro kaka nyalo ran tiji manondikie no mano gima one of the things manie omiyo tere migawo mar alwora to ging'eni penjo bende koro nyalo bedo ni kinde ma jatend piny Kenya William Ruto walo jotelo mar mondo mi otel ne migepe mopogore opogore ong'iyo lony ma ng'ato nitiere godo e migawo mobobedo kotelo ne kose gimotimo en mana wanyalo wacho kod dho ngere no reward cronies magi nikech koro kwang'iyo Adan Duale ogole migawo mar lweny oduoke migawo mar alwora bende ng'iyo lony ma nitiere godo kese ni en tekne ni koro en osiep jatend piny Kenya opod ne lemo moro kata kamano mago penjo makoro onego bed ni jo Kenya penjore mar mondo mi jogo ma ibobed ka iwalo kaka jotend migepe obed jogo ma ong'eyo tijgi e yo makare. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo watie kod gazet mar The Standard. Wang'i mana wach mantiere it gazet mokwongo kende mano mar gazet ni mar The Standard kalore ni wenda neno kosechopo e studio kae. Gazet mar The Standard bende menya mago weche manitiere e duond bura mano mar ODM kaachiel kod kaka ng'anyo nobedo e moko kuom bombe ma pacho kae ka bende iwacho ni e kaunti ma Nairobi kae ema koro ng'anyo ne nitiere mapek ahinya kaachiel kod kaunti mano ma Migori ka bende nyaka sani wacho kae ni ghost towns as Ruto CS intrudes deepen. Wang'eno odiochieng' manyoro jolwenya ne ochiwo arita kata noketo arita e moko kuom apeyni ma pacho kae mageng'o ne jong'anyo mondo kik chop Jomo Kenyatta International Airport ka Nairobi kaachiel kod Migori ema koro nowinjo peka mano mar ng'anyo manobedo odiochieng' manyoro ka jod bura bende nobedo kod buok kaluwore ni e kinde ma koro ne isomo negi nyinge mag jotend migepe nitiere nyinge moko mane olok migepe moko mane olok ne jotend migepe ka bende Rebecca Miano nokwaneno nyinge en nowale ne lemo mano mar Attorney General ma pacho kansel mana mapiyo piyo kwatieko kaachiel kod wachni mogik. Kuonde moko to bombe moko to Kenya kata nyaneno kanye onge ji mang'eny thotho nyoko dhi tich kuonde mag tich manye ng'anyo nitie kaka Nairobi ka nyewaneno ka ng'anyo nye nitiere CBD Outer Ring Road nye nitiere ng'anyo kuonde kaka Pipeline Taj Mall gi ma kuonde manye ohala nyok nyal dhi nyime Migori kaka osewachno be nye nitiere weche moko mag ng'anyo manye dhi mbele makoro matina ni nye ohendi ok nyal dhi nyime Kisii chate manyewa neno nyaka gund nyodonjore manye nyobiro nyaka gi opanga gi ludhe manye gidwago godo jong'anyo manye jong'anyo nyoriembo gi kamoro kaka Nyamira paro ni tiagas moro nyobamo onego nyaka chiayo mama koro gik manye timore e Kenya ka weche mag CS to kaka wasewacho Daily Nation ose kikore kendo ka makori ng'eni kendo nyaka jong'anyo nyaka dog piny man non malong'o kaka iwacho no nyaka bedie ni jatend piny samoro ok bed piny mang'ini ni ng'ato lonye weche mag koro sani Soipan Tuya wang'eni en olonye weche mag chike to kete weche mag arita koro wakia ni jatend piny ni dwaro ng'at ma ong'e weche luwo chike emobed kachacha koso pange nang'o mane penjo man nyapenjo ni koro okawo ng'at mo ong'eyo weche mag chike to kete weche mag lweny dibede ni odwaro ng'at manyalo advice ki chike koso odwaro nang'o nikech ka mane gima odwaro to kar tij Attorney General te nang'o nikech mane tij Attorney General to koro Duale to wang'e ng'ani matata en political nikech en gi teko magolo Duale oko thiche oko complete nikech mane gima Gen Z dwaro to osiko manko badhore abadho rundore arunda e bath Duale ka wach na mogik en mana wach moro anene e gazet ka otimore yo Meru kocha ka ng'ato aneno kogo ka motho ne wach mar rabolo weche aina ing'eni mako ga dhoga ahinya nikech wacho ni rabolo manyogoe neno to nyen mar rabolo mar siling 50 an akwa ko oganda ni samoro to ng'eny en gima tek to kik wadhi to extend man neko nikech gimwa ka chiemo watne moro nyodhio oyako rabonde e puothe mokawo dhi ouso koro nyowang'o iye koro kano penjo to jogo make motweye mogoye en gino malit ahinya koro kwanyalo avoid gik moko ainago kaka oganda wadak gi kwe wayud kaka wanyalo gerore gi kwe kik ikaw gir wadu be gi agoko kamano ero to idwa ni chieng' orienya ng'ato kokoso ni be wamany yore ma wanyalo solve godo
weche mamako ganda. Erokamano inya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne Nyakaramogi Ajwang' gigo manitiere gazet. Nyakaramogi Ajwang' gi kanye mochopo gode giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Gazet sani be iuse mana 60 mano Kenya kae, Tanzania en 1,700 mano pesa Tanzania, Uganda en 2,700 pesa mar Uganda. Matiende ni inyalo nyiewe tisome kalore ni somo e maber. Omiyi ibedo kod rieko kendo ing'eyo gigo duto matimore pacho kae kaachiel kod pinje maoko. Akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Openya. Kik idhi mabor.